Kom Ruoth Yesu, kik gimoro oywaya. Agoyo ne Yesu maduong' erokamano kod okinyi ma kawuono ma Kristo osetimo. Nyasaye maduong' mar Israel ochako kelo ya Lolwe TV ka mondo achak alere kuom wach ma Nyasaye maduong' oseketo e lewa. O, o, Jumapil mokadho nya onge ka to gimomiyo nya onge nikech eh, nyo walewo matin kuom ah, chulo pesa monego chul mondo mi adhi mbele kayalo ka. To in bende jawinjo pok irwako chuny mar tiyo ne Nyasaye kod mwandu mondo wach miyaloni odhi mbele kod yalo. Ruoth osetimo ng'wono kendo ochako okela Lolwe TV ka mondo alerie kuom Yesu, kuom weche ma Jehova oseketo e chunya kendo sani. Yiena mondo asom kodi Muma to akwayi mondo ibed piny mondo iwinj wach ma Ruoth oseketo e lewa nikech in. Adhi somo weche ariyo mondiki e Muma. Mokwongo adhi somo buk mar Ruodhi mar ariyo, 2 19 nyaka 22. Bang'e adhi somo buk mar Jorumi. Jorumi en 11 chako somo 12 kende. Muma maler luwo niya, Jo-Jeriko nowacho ne Elisha niya, Jaduong', ne kaka dalawa oger kama ber, mak mana pi ema ok ber, kendo lowo bende rach. Nodwokogi niya, Keluru agulu manyien kendo keturu e kado. Mi ne gitimo kamano. Eka nodhi e soko mobolo e kado kowacho niya, Ruoth Nyasaye wacho kama, 'Aloso pigni maber chakre kawuono ok nokel tho, kendo ok nomon piny chiek. Kamano pigno nosiko kaber nyaka chil kawuono kaka Elisha nowacho. Buk mar ariyo adhi somo e buk mar Jorumi 11 chako somo 12 kende. Muma luwo niya, to ketho mag jo-Yahudi no To ka ketho mag jo-Yahudi nokelo mwandu ne piny, kendo ka lal margi nokelo mwandu ne joma ok jo-Yahudi, to mano kaka dwokogi ir Nyasaye chuth dikel mwandu miwuoro. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler asemiyi duong'. Erokamano Kristo nikech okinyi machielo e Lolwe TV ka Nyasaye. Ichak ikelo ya ka Kristo manitie. mondo achak alerie wach miseketo e chunya kendo miseketo e dhoga. Wuoro maler, erokamano kech jawinjo miseloso ne thuolo mondo obed piny mondo owinj wach miketo e lewa. Jehova in bende akete e lweti ichungo kode, iwinje kwayo ni itimne ng'wono mondo nyingi yud duong' mana kuom yo nying Yesu Kristo onego Ruodhwa. Wachni amen. Agoyo ne Nyasachwa erokamano, Nyasaye maduong' malich marahuma. Jatend lwenyno asenene e wik mangima, in bende ang'eyo ni kata kama irangano nitie wach kata achiel kata ariyo ma kochopo e chunyi tinyalo wacho ni adier Nyasaye owinjore mondo oluong Nyasaye nikech ojang'wono, nikech nyotimoni maber. ma kata kanyo weche tek to neno Nyasaye. Wach masomo e Muma weche ariyogo kende madwa ni alurie kodi, bang'e to wabiro lamo Nyasaye kodi e giko. Muma maler masomo e buk mar Ruodhi mar ariyo Ruodhi mar ariyo ariyo chako somo 19 loso kuom jal moro miluongo ni Elisha. To jal ema dwa nalos kuome matin kuom weche ma Ruoth oketo e chunya. E chien kanyo ne, ne nitiere jal machielo ma bende ne iluongo ni Elija. To Elija ne en jatich Nyasaye To Elisha ne en jating' ndayi ni Elija. To nosebedo koting'o ndayino kuom higni 10. To eka ochopo kinde ma koro Nyasach polo dwa kawo Elija kod kalausi. Ng'ata onge ng'ata ang'ata mosedhi e polo kok okadhe tho. To kuom nyikwa Abraham, ji ariyo kende ema ne ok okadhe tho miluongo ni Elija kaachiel kod Enoka. To Muma Maler wacho niya, Ochopo kinde monego kawie Elija mondo odhi e polo kod kalausi. To ne chieng'ni noyudo ka gin kamoro miluongo ni Gilgal kod jating'ne ndayi miluongo ni Elisha. To winjo ka ruoth owachone ni mondo owuog kanyo mondo odhi kama chielo miluongo ni Bethel. To ang' okono Elisha ni winjo Elisha, ruoth koro oseora nikech kindena bende osechopo monego kawa kod kalausi. Koro akwayi mondo idong' Gilgal ka nikech ruoth oseora Bethel. To Elisha nikech oseramo kuom Elija Kuom higni 10 mokadho koting'o ne ndai to dwaro mar chunye pok ochopi, kata lambe pok omako kod lwete. Tang' okono Elisha ma ruoth niya, okono Elisha ma jatich Nyasaye niya, kod nying Nyasachi kod nyingi in iwuon ok anaweyi. Ne giwuok ka giwuok Gilgal ma ne gichopo Bethel. To kane gichopo Bethel, to jodongo Bethel nochokore mochako dhi ir Elisha. To gipenjo Elisha niya, to bende ing'eyo ni kawuono ni jatichni ni ama jaduong'ni ni ibiro kaw kod kalausi? To Elisha odwokogi niya, wach muwachono ang'eyo, kata kamano ling'uru aling'a. Gimomiyo nowacho kamano, ne pok ochopo e gik ma nolame Nyasaye, ne pok ochopo e dwaro mar chunye, ne pok ochapo e gik ma nyol omiyo oting'o ndai ne Elija kuom higni 10. Omiyo dwoko jodongo ni gi wach muwachono ni jaduong'na ni ibiro kaw kod kalausi, wachna ang'eyo, kata kamano ling'uru aling'a. Omiyo ne giwuok kendo ma gidhiyo e piny machielo. Eka gin e Bethel kanyo, Elija okono Elisha ni winjo, Ruoth Nyasaye ochako gola e Bethel ka, ochako ora piny moro miluongo ni Jeriko. Omiyo akwayi mondo iyie idong' ka, nikech ruoth ka ng'uono niang' nokawa kod kalausi. To Elisha owacho ne Elija niya, kod nying Nyasachi kod nyingi in iwuon, an ok anaweyi. Omiyo ji ariyogo nochako wuok Bethel ka gichomo Jeriko ka gidhiyo. To kane gichopo Jeriko to Muma ler luwo niya, ni kane gichopo Jeriko kanyo, to jo Jeriko, jodongo jo Jeriko ang' obiro kuom Elisha to gipenjo Elisha niya, to bende ing'eyo ni kawuono ni ang' nokaw jaduong'ni ni kod kalausi? To Elisha kono jodong jo Jeriko niya, wach muwacho nang'eyo, kendo wachno ok en wendo kuoma. Nochako kona godo kod Bethel, ochako konago Gilgal, jo Jeriko ka un bende uchako konago. Kata kamano ling'uru aling'a, ok anawe jalni. To Muma Maler wacho ni gichak giwuok Jeriko, gichak gichomo aora Jordan. To kapok gichopo aora Jordan, Elija ochako kone Elisha ni yie mondo idong' ka e pinje mag Jeriko ka. To Elisha oramo arama ni ok anaweyi. To kane giwuok mondo gidhi aora Jordan, Muma Maler luwo niya, jodong lemo madirom 50 nowuok kodgi mondo okowgi nyaka aora Jordan. To Muma Maler wacho ni gin ne gidong' gi chien. To ka ji ariyogi to sudo mbele. To kane gichopo aora Jordan, Muma Maler wacho niya, Elija ang' ogolo nangane mar abola, ochwadogo aora Jordan mopogore diere, ma ji ariyogo nokadho kar e lowo motwo. Ka gichopo loka, Elija ma jatich Nyasaye owinjo ka geche mag mach oseikore mondo mi okawe mondo kod kalausi mondo otere e polo. To kono Elisha ni sechena koro awinjo romo, sechena koro romo, awinjo geche mag mach oseikore, koro onego kawa kod kalausi mondo adhiyo. To iseramo kuma kod olala, iseting'ona ndai kuom higni 10 mokadho, to e koro idwa kawe dieri, kendo awinjo geche mag mach ni machiegni, koro kwa gima idwaro kawuono ni mondo atimni kapok okawa. To Elisha kono Elija niya, an gima dwaro mondo ayud pokni ariyo ma in godo. To Elija kone niya, gima ikwayo to tek adiera, kata kamano ka ang' inena kikawa to gimoro amora mibiro kwayo ha ibiro yudo, kendo gino biro bedo mari. To Muma Maler wacho niya, e sechego ka milo wang', Muma Maler wacho ni gari mar mach nokawo Elija ma jatich Nyasaye kod kalausi ma Elisha ogo koko wacho niya, jaduong' jaduong', aneno geche mag Israel kod joidh farese kokawi kidhiyo. Ma Elija nolal kamano. Muma Maler wacho ni ka Elija osedhi ma koro Elisha odong' kende, to paro kuom Nyasaye. To Muma Maler wacho ni ang' ok dhi to kawo nanga mar abola mane Elija ochwadogo pi, to wacho ni nanga ni ema koro akawo, ma e pok maseyudo. To ka en e aora kacha, jodong Jeriko bende loka, gin bende girango joma nyokwero Elisha ni mondo kik oluw jaduong' Elija, to nye Elisha orama rama. Gidwa neno kaka odong' kende, gidwa neno kaka odong' e bath aora ka onge kaka dang' oduogo loka. To Muma Maler wacho niya, Elisha ang' okawo nanga mar abola, en bende kochopo e aora Jordan to okawo nangano to chwadogo pi, to wacho ni Nyasach Elija, ere in Nyasach Elija? Muma Maler wacho ni gikanyo nogo pi nopogore diere ma lo nodong' motwo ma Elisha okadho aora. To ka nochopo loka, jodong Jeriko manyo kwere mondo kik oluw Elija ma janabi ang' owacho ni adier Nyasach Elija osedong' kod dichuogni. To mani mochopo wa mbaka kama wasome kare 19 e mar Ruodhi mar 2 ma Muma Maler wacho niya, jo-Jeriko nodhi ir Elisha, jodongo manyo tamore mondo kik oluw Elija. Ka gidhi ir Elisha koro, Muma Maler wacho ne gigo chonggi piny ne Elisha ma jatich Nyasaye ka gineno ono maduong' mokwongo timo kochwado aora Jordan ma pi opogore diere. To Muma Maler wacho ni gidhi ire, giwacho ni iwinjo jaduong', ne kaka pinywa ber, ne kaka lowa bende ber, kata kamano pigwa nie marach. Kendo dalawa to ger maber ndi, to lowo ema rach kod pi, nikech kinde cha jo jo Yeriko nosetimo richo e nyim Nyasaye maduong' mar polo. Ne gisetimo richo, omiyo Jehova nokeolo ich wang' mare e piny mar Jeriko, ma kata lowo ok ne nyal nyago cham, to pi bende ng'ato ang'ata mane omodho onge gima ne nyalo timore ne ng'ano mabar. Ka dhako ma yach nomodho pi, to iye no ema ne gore piny. Kata ka ng'ato ang'ata mane omodho pi, to ne yudo vidonda e e dende, kata dho ne gore kuome jalono. Omiyo ne jo-Jeriko norwak ne Elisha ma jatich Nyasaye ka giwachone niya, ne dalawa kaka oger maber, ne kaka lopwa bende ber. Kata kamano lowo bende osekethore, piwa bende osekethore, nikech ng'ato ang'ata momodho pi, obed ni en ng'at ma dhako ma yach to iye gore piny, obed ni en ng'at ma dichuo, dho odonjo kuome. To Elisha okonogi ni manyuru agulu manyien, to aguluno ukete e kado, to bang'e to ukelona ka. Muma ler wacho niya, jogo notimo kamano. Agulu en ang'o? Agulu en jatich Nyasaye, nikech ng'ato ka ng'ato nochwe kod lowo. Koro agulu chung' kuom jatich Nyasaye, nikech agulu manyien en gima nyien mochwe kod lwedo, kaka Nyasaye nochwewa kod lwete. To chumbi manoketi agulu, nikech mwacho ni to ne ok wachonegi ni ukeluru agulu manyien to ukete chumbi. Chumbi en Kristo, chumbi en wach Nyasaye. Iwinjo dhako kata dichuo, we alere kuom Yesu, Hosana ja Nazareth, we alere kuom Yesu, Jehova maduong' mar Israel. Muma maler wacho niya, Elisha okonogi ni manyuru agulu manyien mondo uketie kado, bang'e to ukelona ka. Elisha muma luwo ni nokawo aguluno kaachiel kod chumbi, eka nodhi okete pi, to wacho noloso kod pi, to wachone niya, iwinjo in pi, chakre kawuono ng'at modhi ho iye ok nogore piny, bende pi ok nikelo tho. In lowo kata nyise kethori ma cham ok nyonyal chieke, kochakore kawuono ibiro nyago cham, kendo cham biro chieko kuomi. Apako Nyasaye maduong' mar ono, Hosana ma Jagalola, Hosana ma Janazareth. Iluongi Ruodh ono, Nyasaye maduong' mar polo, jal maratego, jal mapok olo. Iluongo Yesu Misinga, Hosana ma Jagalili, Hosana ma nyakwar Jesse. Muma ler luwo niya, Elisha nokawo agulu manyien, mana awachoni mokwongo niya, agulu chung' kuom ringrewa, eka wan be nochiwa kod lowo. Temomiyo Elisha wacho ni manyuru agulu manyien maonge gima osetimo, to kusemanyo agulu manyien to uketie kado. Kado en chumbi, to chumbi en wach Nyasaye. Muma ler wacho ni nokawo chumbi no mool e pi, to miyo chumbi miyo pi chik ni chakre kawuono in pi ok inichak ineg ji. Iwinjo in lowo, ok inikos nyago cham kendo. Apako Yesu Ruodh Muma. We alosie kodi samoro e dalau kanyo nyo utimo richo ne Nyasaye ma kata gik mabeyo minyalo ne e dala gigo koro onge koda sani, useywago koda lala, upenjoru gima dute, gima utimo osetamora, upenjoru ka un e dalau kanyo kama unyalo chomo, to kama duchomo tamora. To kawuono kod odhiambo asebiro kaka jatich Nyasaye, jal mochwe kod lowo, kaka Elisha owacho ni manyuru agulu manyien. An bende asebiro kaka jatich Nyasaye manochwe kod lowo, kating'o wach manyien, kating'o wach Nyasaye ma en chumbi mar piny. Kawuono kod sani, ka ibiro winjo ya dhako, kibiro winjo ya dichuo, to abiro kod Nyasaye maduong', Hosana Ruodh ono. Abiro kod Nyasaye maduong', Hosana ma Janazareth, jal manyalo timo gik madongo ma piny ok nyalo timo, jal manyalo timo gigono ma dhano ok nyalo timo, kata yugi madalau jogo ok nyalo timo gigono kaka Nyasaye mar uma. Wawuono kod odhiambo, jal mang'no kaw wach Nyasaye moseorago e TV ka miyalo kod sani ilolwe TV ka. Gimomiyo Ruoth okelaga ka mondo iwinje wach Nyasaye, mondo wach Nyasaye mayalo wuoth oseketo weche lewa manyalo golie lala mar chiko mar lal, manyalo golie jela misebete kuom higni mang'eny. Kata kawuono sani nitiere Yesu Misinga, jatelo Ruodh Muma. Kata bed ni dalau notimo richo, awacho ni kana achako ni jo-Jeriko notimo richo, omiyo Ruoth noolo mirima kuomgi ma kata lowo kata ne gipuro to gima ne nyalo nyak e puodho onge, kata pi mane inyalo modhi ka dhano nomodho en pi mane nigi sum ma dhako komodho ka en kod ich to in ema gore piny. Wan kod mine manie dala ma nyo ji otime richo, ma kata komako ich to ich gore agoya piny, ma kata komaka maka ich. Osemako iye monyomako mokwongo, nyochopo dweche adek olwar piny, nyochako mako ich machielo, mano be nyogore piny nikech richo mar dala. Jok moko bende wan go, wan kod miere mang'eny ma ji puro apura diera, jojirandi ni mipurogo gin chame gichiek achieka, to nikech richo mar dala, in kata ipuro mikete mbolea, mikete manyiwa, mido maber, kata ido ding'wen to jomoko do diriyo, in mari ok inyalo chiek nikech richo mar piny manyosetimore e dala, manyosetimore e anyuola. Kawuono akelo Yesu, amina ruodh omuma, kawuono akelo Yesu, misinga ruodh kedo, jal manyalo kedo ni iluongo Yesu chumbi mar piny. Kawuono kodo sani, mane wach madwa ni maki ni nitiere Nyasaye maduong' mar uma, iluongo Yesu misinga. Iwinja dhako kata kama intie, samoro dalani kanyo, kama intiere no, dala nyo otimo richo, kwere ma nyotelonu nyotimo richo mag piny, omiyo dalau kama udakie uonge kod kwe ma ji nigodo. Kata dichuo kama intie, omera ji nyotimo richo, omiyo koth mamani ji orundore e dala, gima ber minyalo ne onge. Kawuono akelo Yesu, iluongo Yesu chumbi, omera kidhi kod Yesu e dalau, kata kawuono koda sani iwinjo dichuo kidhi kod Yesu e par mamani, kata iwinjo dhako kidhi kod Yesu e dalau, dalau ma gima ber minyalo ne onge, ma kata ji osemanyo, kata ji nyosomo mochopo e university moywako gudu mag digri, to gima ber minyalo ne e dala onge. Kawuono akelo Yesu chumbi mar dala, kawuono akelo Yesu, iluongo Yesu agola, jal manyalo golo kuong' mag anyuola, iluongo Yesu meja, jal maratego, jal marahuma, iluongo Yesu misinga, Hosana ruodh olweny. En ema kikawo sani midhi gi e dalau kanyo, kata bed kuong' mag anyuola nyogoyo dakie dala, ma kata gik maber minyalo ne e dalau kanyo onge. Amiyo nying Yesu na duong', amiyo Jehova mar Israel, amina ruodh omuma. Wiya ler ni kuom Yesu, jal ma nyomako bada, jal ma nyogoloya e kuong' mag dala. Wan bende dalawa nokwamo, kata kode kata gima ber mane nyalo ne dalawa onge. Awuoro Yesu jatego, jal manobiro e dalawa ka piny oseng'ulowa. Apako Yesu misinga, jal manobiro e dalawa ka jogweng' noseng'udhowa. Omera jogweng' nyalo ng'udhi nikech kuong' mag dala. Nyaka jok moko onego chayi, omera jogo nyalo chayi, jok moko onego los kuomi, jogo nyalo loso kuomi nikech dalau en dala mokuong' ma gima ber manyalo wuoki onge. Kawuono kata sani akelo Yesu misinga, jal maratego, jal marahuma. Onge gima osetamo Yesu. Donge in ema pok iyie mondo ikaw Yesu ruodh muma? Donge in ema pok iyie mondo iwal kuom Yesu? Omera dichwo iwinja, nitiere warruok ma ng'ato nyalo wacho. Muma maler wacho e buk mar Johana achiel kare chak chak somo auchiel ni nobiro e pinye to jopiny ok norwake, nobiro ir joge, joge ok norwake, to jok mane oyie kuome morwake nomiyogi teko mar doko nyithind Nyasaye. Onge gima chielo mak mana kiyie kuom Yesu. Omera jochien mosemaki momiyo itagi warruok, ma kata yalo wach Nyasaye mar warruok ma ng'ato nyalo wuothogo, ma ng'ato nyalo dok gi e dalagi, dala mokuong' mondo Yesu anigi malo tidagi e warruok. In isik asika e lemo, we awach ni dhako, kuong' mag dalaugo onge gima nyalo golo kod lemo milemogono, mak mana kidonjo e warruok. Ayie lemo mondi, nitiere warruok ma ng'ato nyalo wacho ni Yesu Kristo ma ja-Nazareth, war chunya an jaricho. Nitiere Yesu ma ka ng'ato oyie kuome, Muma Maler wacho niya, nobiro ir joge, joge ok norwake, nobiro ir jodalage, jodalagi ok norwake, to jok mane oyie kuome morwake nomiyo teko mar doko nyithind Nyasaye. Omera Ruoth nyalo miyi teko mar muomo jasigu mana kiyie kuom Yesu, kiyie rwako warruok kata kawuono kod okinyi. Omera Yesu pod wero hae lemo milemo, many warruok manyalo timo ono, many warruok manyalo yawo yore madongo e nyimi mar dala, ni many warruok manyalo timo ng'wono ma kata ka weche tek timanyo Yesu misinga. Nitiere Yesu jal mane omako ya, kata kawuono awinje, awinjo Yesu oselima, awinjo Ruoth oseidho ya mokela e TV ka mondo Nyasaye mani kuoma oresi e dala moro mokwamo mosiko kod dhiere mag dala, bed ni en dhiere mag gweng' momaki adiera misetemo kodo pesa to onge gimosekelo geno. Omera kata isomo ma in kod digiri, omera jodalau nyo otimo richo, omiyo ruoth nyo ong'udho dalau, omiyo ruoth nyo ojwang'o dalau, omiyo gima inyalo ne maber e dala onge, ma kata iwuotho kod certificate mang'eny e file kiwuotho Miwuothogo mondo imany tich to tich ok inyal yudo. Kawuono kelo Yesu misinga ruodh muma, jal maratego, jal marahuma, en ema pok oloye. Kata kawuono sani Yesu ne ema pok olo. An nyaka mane mama nyuola nyaka chopo kawuono pok awinjo wach manutemo godo Yesu. Osana jal ber ruodh muma, iluongo Yesu jala omina ruodh muma, iluongo Yesu jal ma polo winjo, iluongo Yesu jal ma piny oluoro, en kende moromo. Kata weche machandi sani omera kiwalo Yesu maduong' mar warruok, onge gima nokonyi kok iyie mana kuom warruok. Omera winja dichuo, hae pang les kod ukora mag lemo miwuothogo giting'o muma e buti, tidagi warruok mar Yesu, idagi warruok mar musalaba, idagi warruok mar remo manyalo miyo ng'ato dok nyathi Nyasaye mayie. Mano kende gima nyalo kelo konyruok, ma kata kuong'e mag anyuola gigo onge warruok kende. Werina kod dhi e kanisa, dhi e kanisa kende ok oromo. Werina kod luoro yoro chokruoge, mano kende ok oromo. Nitiere warruok, nitie warruok, nitie warruok ma ka ng'ato walo Yesu mowacho ni yaye Yesu, asewali kaka ruodha, ayie mondo iwali chunya. Yesu iwali chunya jaricho, igola kuong' mag anyuola, igola kuong' mag kwere, igola kuong' mag deye. Tamina janasarathno onyalo donjo kuomi sani mondo otimini ng'wono, onyalo donjo kuomi sani kata e dalani kanyo, dalani ma ji ochayo maonge gima ber minyalo tim. Elisha wacho niya, nikelna agulu manyien mondo ukete e kado, to kusekete e kado to ukelna ka. Iwinjo dichuo, an bende akelo Yesu, amina chumbi mar polo, jal maratego, jal ma kidhi e dalau kisewalo kuom Yesu, osana ruodh warruok. To kata gik matek manyineno kok nyalora, kata gik matek manyineno kok nyalo timora, kuom Yesu gima ok nyalre onge, kuom gik ma ok nyalre kuom dhano, kuom Yesu ratego ruodh muma duto te nyalora, kuom gik ma ok nyalre kuom ajuoke manyise temo mutamora, kuom Yesu misinga ruodhi kedo duto te nyalora. Kata kawuono sani omera nitie ramo, Elisha oramo kuom Elija ma janabi, in bende nyalo ramo kuom Yesu misinga ruodh olweny, ma kata ka weche tek, kata ka piny oridora, tinyalo wacho ni asefwenyo fwenyo kuom Yesu. Osana jagalala, amina ruodh muma, en e kende moromo, en ema pok oloye. Kata kawuono sani, ere kaka iwinjo e chunyi? Ing'eyo onego alam kodi Nyasaye maduong' marahuma, onego alam kodi Nyasaye maduong' mar ono. Osana jagalala, amina ruodh muma, Yesu mapok olo, amina mapok owal, en ema oromo, en ema pok oloye, en ema onge gima osetame. Kata kawuono kod okinyi, gima tek e odino onego itemego Yesu mar warruok. Gima tem kiwaldi misetemo nyaka kod yedhe mondo andi odhi maber, to onge gima osetimora, onego iteme kod Yesu. Gima osetame onge, gima oseloye onge, gima osedhiri ne Yesu moko osetimore onge. An pok awinjo, an pok aneno, an pok opimna gima osetamo japuonj. Kata kawuono sani ruodh Galili no nitie, kata kawuono sani Osana nyakwar Obedi nitie, Yesu wa wuod Maria, Osana nyakwar Jose, osiep Maria gi Maritha mabako, en kende ma nitie, onge gima osetame. Ere kaka iwinjo okinyi? Wach masomo mar ariyo e buk mar Jorumi, Muma Maler luwo niya ni to ka ketho mag jo-Yahudi nokelo mwandu ne piny, kendo lala margi nokelo mwandu ne joma jok jo-Yahudi, to mano kaka dwokogi ir Nyasaye chuth. Winj kanyo, mano kaka dwokogi ir Nyasaye chuth dikel mwandu miwuoro. Omera kawuono kata nyo jodalau notimo richo e nyim Nyasaye, momiyo kuong' mag Nyasaye nyo olore e dala, ma gima ber minyalo ne e dala onge. Omera kawuono kiduogo ir Yesu, Muma Maler wacho niya, ka koro lal mar jor jo-Yahudi nokelo mwandu ne piny, kendo kethruok margi nokelo mwandu nyaka ne joma jok jo-Yahudi, to mano kaka duokogi ir Nyasaye chutho, ok matin, ok matin. Winja maler ne, mano kaka duokogi ir Nyasaye chuth dikel mwandu mowuoro. Omera kiduogo ir Nyasaye chuth kod chunyi maiye, omera kiduogo ir Nyasaye kaachiel kod odi, mano kaka diyud mwandu miwuoro. Mera Nyasache Muma enie moratego, iluongo Yesu wuon mwandu. Omiyo kono jo-Yahudi ka Paulo kono jo-Yahudi ni kaka kethruok mar jo-Yahudi nokelo mwandu ne piny, mano kaka kethruok margi nokelo mwandu nyaka, nyaka, nyaka ne joma jok, jo, ok jo-Yahudi, to mano kaka duokogi ir Nyasaye maduong' mar polo. Osana ruodh Muma dikel mwandu miwuoro e piny jo-Yahudi. Omera iwinjo Elisha ang'o? Kwayo Nyasaye ni ane gima kwayo Elija ni ane gima adwaro, adwaro mondo ayud pokni ariyo. Omera Elija owacho ni gima ikwayo to tek ndi, to mak mana ni kinena kikawa to gimoro amora mikwayo gino biro bedo mari. Omera ji mang'eny, omera dhako kata owari pok ing'eyo Nyasaye maduong' manyalo timo gik madongo. Omera gima tek gi e dho jo-Yahudi, mano en gima duong'. E dho Yahudi gima tek gino en gima duong'. Omera gima omiyo osetimora, jowara masani gisethino Nyasachwa, jowara masani gisethinyo warruok, jowara masani gisethino wach Nyasaye, gineno ka gima wach Nyasaye ok nyal timo gik madongo, magono madongo. Omera Nyasaye nyalo, Jehova nyalo timo gik madongo, gik mag ono mok nyalore. Omero ni gikwa gik madongo. Nyasachwa en Nyasaye maduong', gik motimo gin gik madongo. Nyasaye en Nyasaye mar adiera, gik motimo gin adiera lalo. Kata kawuono sani onego ifwenye kuom Yesu. Haleluya! Nitie Nyasaye maduong' mawinjo kolema, nitiere Nyasaye maduong' mawinjo kosidha mondo mi aler kuome. Omiyo kata kawuono sani ka ang' ifweny kuom Nyasaye maduong' malich mar auma, ka ang' ifweny kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar oganda lwar, Yesu nobiro timo ne ng'wono. Omera kwa gik madongo, kwa gik madongo ma piny ok nyalo timo, kwa gik madongo ma juoke onyo otamore timo, ma nyise tiyo kod pesa to ok onyalore. Nyasachwa en Nyasaye maduong', gik motimo bende gik madongo. En ok otim gik mathindo miparogo. Jehova timo gik ma wang' pok oneno, gik ma iti pok owinjo, gik ma pachi pok oparo. Kata ji ochayi, ma dala oseng'udhi, ma jogweng'u osenyieri, ni onge gima ber minyalo neno. Kawuono kifwenyo kuom Yesu, Osana ma Jagalala. Kawuono kifwenyo kuom Yesu, Osana ma Ruodh Omuma. En ema en gi teko, en ema en kod nyalo. Gima osetamogo onge, gima osetamo Nyasachwa onge. Omera temie Yesu tinende, temie Yesu kod okinyi, iluongo Nyasache warruok. Omera kowari dhako, kiyie kuom Yesu, miwacho ni kawuono tadwaro warruok mar Yesu Misinga, Osana Ruodh Omuma. Iluongo Yesu chumbi, chumbi mar piny. Omera kikawo Yesu, michomogo dalau, dalau ma ji ochayo. Omera kichomogo ala, ohala ma nyo otamore, ma kata kisetamo gi rieko, to ohala podha podha. Kawuono ne gifwenyo Yesu, Osana ma Jagalala. Onego alamie kodi Nyasaye, ok ang'eyo kiseloso yie. Jal madwa kawo warruok, yie koda mondo ikaw warruok. Okinyi sani mondo iwuoth kod warruok mar adier, kimanyo Nyasaye maduong' mar auma, jal manyalo timo ni ono. Yiem koda, yie koda mondo alam kodi Nyasaye. Kinyalo mulo TV mul, kinyalo go chongi go, ka kinyalo bet kama ibeteno kok inyalo go chongi, to weya aweya kibed abeda kanyo. Mak mana ni Muma wacho niya, chong ka chong nogo, lep ka lep noful ni Yesu Kristo en Ruoth, to jalo norasi. Go chongi mondo alam kodi Nyasaye. Nyasaye maduong' mar nyalo, Hosana Jagalili mar auma. Dhakoni oseyie kuom Yesu. Wuoro maler war dhakoni, iresi jochiende mag dala mag anyuola, itimne ng'wono ya Ruodh ng'wono, ichungo kode itimne maber, nyingi mondo iduong' e ngimane Nyasaye, in kende miromo misinga. Onge wach matek mosetami, kata kawuono kod okinyi sani, Jehova yane malo gi teko, Yesu yane malo Nyasaye, itimne ng'wono ya Ruodh ng'wono. Jehova igole langi chunje mag dhier mag dala, igole langi chunje mag dhier mag shiko, Jehova itimne ng'wono. We unini kod wang'e, nikech iseyie mondo iware, igole richo mag dala, igole richo mag piny. Jehova itimne ng'wono, nyingi mondo iduong' manyaka chieng', e nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi, Jehova oting'i malo. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo. An wuod Patrick Odindo ma wuod Ochuodho manosenindo. O kod Elena Keyo ma nyaka Julu konya. An e jala mowar, ajatich Nyasaye. O atiyo tich Nyasaye pinje mag Kibera, Nairobi ka. Ruoth otimona ng'wono kanyo. O e kando kod kanisa matiyogo wan kod ministry machielo iluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en ministry makonyo ji e yore mopogore opogore. Kidwa yudogi dhi e YouTube Mana Missions, Missions of Mana, sorry, YouTube Missions of Mana, Facebook Mana Ministries International, email manaoffice@yahoo.com. Namba gi mar sime en 0 7 1 8 9 3 0 1 8 2. An nyingena kaka nawacho en Bishop Joseph Odindo. O, namba na mar sime mar Safaricom en 0 7 0 2 3 1 6 0 5 2 kata 0 7 8 8 4 3 9 1 1 8. Nyasaye mondo oting'u malo, Jehova oting'u otimnu maber. Nyasaye mondo ogwedh Mana Ministries International kuom tije madongo ma gitimo. Ruodh notimnegi ng'wono kendo otimnegi maber. Nyasaye mondo ogwedhi kapo ni iwinjo wach monego itine Nyasaye kod mwandu. Inyalo timo mano kuom namba masomono. Ruoth ogwedhi, Nyasaye oting'i malo, otimni maber nyaka Jumapil manyien. Shalom. Amen. Oluonga jahera mare.